Otieno machielo nyako Ramogi orwaki ni machiegni yudo weche manyien mag Oimore kokalo e televisen migeno Ramogi TV. En moro nyako Ramogi ni yiero televisen no mar Ramogi TV mondo mi odiochieng' makawuono ka odhiambo makawuono wami mago motuche pacho ka nikech wantiere kod mathoth duto waiko mana nikech in nyako Ramogi. Odhiambo makawuono nyako Ramogi weche obedo ma otwere ahinya e od bura mar Senate. Kata kamano wanyalo wacho ni jalup gavana ma Siaya William Oduolo Muodo. Mano bang' MCAs mag od bura ma county ma Siaya nyako Ramogi nongoyo ombulu karo momoro megiti choko duol e apisi. Kata kamano kawuono mana kaka George Batio oselero ni otony ka winyo motonyo badho. Magi nyako Ramogi gin moiko ne yo makare ka bende paro ni odiochieng' makawuono Jatend piny Kenya William Ruto keto koke paro mar chik mar omenda, nyiso ni koro ok en paro, en chik. Kanombe nyalo paro ni jatend kweth mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance nowacho ni kokala ne eto mano dhi bedo tarumbeta nyako Ramogi kata parapanda kaka noluonge kuom mano nitiere mang'eny ma bende wageto neno ponono ni kweth mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance chako ng'anyo mago duto wabro kete wang' odhiambo makawuono. Magi to kod mathoth ahinya motenore kod bende dhialo kata ingo kenge moseketi e thiro weche mag tiyo gi yedhe makelo mer wan godo e weche manyien mag Oimore odhiambo makawuono. To kaka pile nyako Ramogi wachako gi thuond weche. Pursuant to Article 181 of the Constitution, Section 33(8) of the County Government Act, and Standing Order 87 of the Senate Standing Orders, the Senate has failed to remove from office by impeachment Honorable William Oduolo, the Deputy Governor of Siaya County. William Oduolo pode jalup gavana ma Siaya bang' od bura mar Senate wito oko dwaro mar od bura mar county ma Siaya mar thiche oko e apis. Jo Kenya koro nyaka ikre ne chakruok mar juogo osuru mamalo ne moko kuom mwandu bang' jatend piny William Ruto podho chik manyien mar omenda. We received 3 applications from Migori County, and we have also received 2 applications from Kisumu County. Kweth jodongo mamanyo ker manyien mar Luo koro yango ni jodongo aboro sechwalo kwayo mar laro komno. Ero kamano nyako Ramogi wadani mondo koro ne wamiya ne mathoth ahinya kotenore gi weche manyien ma waikoni e odhiambo makawuono. Kama bende inyalo ndikonwa e namba 360 kata inyalo oro ote machuok nyako Ramogi kokalo e YouTube marwa ma en Ramogi TV. Twitter handle en @RamogiTVKE. Jaloko marwa iluongo ni Elizabeth Otieno. Macheni nyako Ramogi nyinga Lydia Okero. Kamano kuom Ramogi TV nikech waiko ni mathoth wachako gi mano mabiro timo odhiambo makawuono e Senate kama William Oduolo tony bang' od bura mar Senate wito oko dwaro mar od bura mar Siaya mar thiche oko e apisi. Senators 27 orango kata ramo ni Oduolo oko winjore goli apisi ka senators maromo 16 emano goyo ombulu mar podho golo Oduolo oko. Motelo nyako Ramogi ne ombulu ma ogo gi senators committee moyiedhi od bura mare kosepodho ni gol Oduolo e apisno bang' nonro mane gitimo ka bende batien sigana ma Wudalila obedo ne piny kendo ng'iye yo makare. Jofwambo marwa Walter Nyambaga ne obede Senate thuolo mangima kendo oluonwa wachno olose gi sano bro kelo. Wadhi nyime kama jatend piny Kenya William Ruto oketo koke paro mar chik mar omenda ka koro ma keto paro no kaka chik bende biro tiyo e pacho ka bende oketo koke budget manyien mabiro neno ni oganda jo Kenya odok ukegi kaka yor medo kwan mag osuru ma ijuogo e pacho ka. Ramogi okang' mar podho chik no nyiso ni kochakore tarik 1 dwe manyien jopiny nyalo chako winjo pek kalore gi osuru ma idhi chak juogie moko kuom mwandu ohala kod osara e pacho ka. En chik manyien makoro biro tiye pacho ka bang' jatend piny Kenya William Ruto keto koke kendo podho kenge manyien mag choko osuru. Okang' makama koro nyiso ni jo Kenya nyaka ikre ne osuru ma dhi medore moko kuom mwandu ohala to kod ewi osara mag jotich e kind mamoko. Kata odoko ni ng'uro osebedo kantiere kind jo Kenya wi pek mar moko kuom chike manyien mag osuru, sirikal mar Ruto to oseramo ni mano e yo mar reso chuny ma pacho ka sane gimanyo choko osuru mabiro konyo e loyo dwach budget maromo $3.6 trillion machako tiyo ayanga tarik 1 dwe manyien.
Moko kuom chike ma igeno ni nyalo chako tich mapiyo kochakre tarik 1 dwe manyien oriwo koda ka osuru ma omedi ewi nengo mauta ma koro idhi juogi osuru maromo 16% kowuok e 8% ma yande ijuogo kuom lita ka lita. Medruok mar nengo mauta kelo luoro ne sectors mamoko ma ogeno kuom modhiga chwalo tijegi, ma en ranyisi ni mwandu mawuok e sectors go bende kidek medore mapiyo kochakore juma manyien. Ma en ranyisi ni bech mwandu mawuok e sector go bende kidek medore mapiyo kochakre juma manyien. Jotije ma ondiki kendo chamo osara bende ni kod kibaji ni mar ng'eto ma idhi juogi osara igeno ni dhi chako tiyo dwe manyien. Ng'eto ma osebed ka igoyo koko en mano mar 1.5% ma ijuogo ka itere agulu mar gedo mar udi mago ma nengogi oyweyo. Piny owacho yande olando ni geto gero udi ma kwan gi ok tin ni 200,000 kokalo e agulu no. Duol machoko osuru e pacho ka KRA igeno ni dhi chako keto e tim ng'eto mar osuru kuom joket lendo e mbui osuru ma idhi juogi 5%. Jopiny omedo golo ywakgi e wi chikno kar odoko ni jatend piny Kenya William Ruto osepuodhe kendo koro ochako tich ayanga. Ngima ok yot chakre kawuono nikech mafuta momedi 16% VAT en gimoro amora e piny ka. Obed tach kuluboi ma dayo tiyogo, obed chumbi ma dayo tiyogo, obed gimoro amora kata lot ming'wedo. Ing'wede kiteri chiro to dhwedo gi VAT. Nyiso ni kaka nying'iewe siling 10 ok ochako bed siling 10. Kachopo next month mafuta dhi medre. To mafuta komedre geche te mawuok Kisumu kadhi Nairobi idhi med bechgi. Jo pikipiki dhi medo bei. Koro wan wawegi wadhi hinyre ka johala, to wan wawegi wadhi hinyre kaka jo Kisumu kaachiel kod Kenya mzima. Akwayo jopiny wauru we ng'iyo Raila osetemo ndi anakwani Raila keny kata kiwuoyo wuoti miwa we fwa timbe kod doge linga dhi kaka mor dhi yue isetemo ni koro an jopiny koro waro wuogo oko mondo winji kaka wawinje e ringrewa. En paro ma bende medo nyuolo weche mopogore opogore ahinya kok be chopo kara kama idwa ng'adi osuru ngima mapek. Owacho ni Raila oseol. Koro en thuolo ma oganda wuog oko gimbe gidhi giwinje gima osebedo kowinjo. Wada wasuda ne Lydia. Jatend piny Kenya William Ruto nyakoro Mgajwang' omako chung' motegno ni ok obi dok chien e dwaro mare mano mar keto tim chik mar omenda ma higani. Ruto nolero ni kata weche mag ng'anyo ma ichano bagi kod Azimio la Umoja One Kenya kotelgi kod ogai mar Raila Odinga ok bimone tiyo tije. Jatend piny nolero ni oseketo kenge mabeyo ma bende biro duoko nengo mar ngima chien e thurka. Katika budget hii ambayo tumepitisha nimehakikisha kwamba kuna mambo manne ya muhimu ya watu wa bodaboda. Kwanza nimesema import duty kwa ile completely knock down kit, ile bodaboda ambayo inakuja kutengenezwa, ile inakuja kama parts tunakuja kuassemble hapa. Kumekuwa na import duty ya 35%. Hiyo import duty tumeteremusha mpaka 10% kulingana na ile ya East Africa mzima. Tumeondoa vile vile VAT kwa stations zote zile ambazo mmesema. We are also eliminating VAT on all infrastructure around charging stations ambazo sasa we are going to roll out. Tuhakikisha kwamba kuna mahali ambapo wewe unaenda kucharge battery, saa ile unangojea mgeni, saa ile unangojea mteja, nini yako iko kwa charger. Wadhi nyime nyakoro Ramogi kowe mago motendo gi weche mag omenda kod chik mar omenda gi budget. Wadhi ywaruok ne obedo kendo odiechieng' ma kawuono e kind jata tije mar duol ma keyo gi thieth e pacho ka KEMSA Dr. Andrew Mulwa kod mane en jatelo mar bad migawo ma ochung' ne weche mag thieth mar malaria e migawo mar thieth Dr. Ahmeddin Omar e wi orak kata tenda mar nyiewo nede mane piny owacho owito oko. Kada fomu rajito modileron wa jotela riyogo nochopo nyim komiti mar Senate marango weche thieth kama ne odaye dhog gipo ni mieno gi kod mibadhi no manomiyo Kenya owito orak mar nede mano ochiw kod riwruok mar Global Fund.
You two must come out and one must honor or take responsibility for. Dr. Omar says he communicated to his boss, Dr. Mulo. Dr. Mulo is here and he's saying he did not receive communication as such. Ne en twak mar ywaruok e kind senators manie komiti mar thieth. Jatatiji mar bad migao makeo gige thieth e pacho kae KEMSA Dr. Andrew Mulwa kachiel kod mane jatelo mar bad migao ma ochung' ne thieth mar malaria e migao mar thieth Dr. Ahmed Omar ewi tenda mar nyiew nede mag suna mane piny Kenya owito. Juma ma okalo e nyim kamiti mar od bura, Mulwa ne okoni barua mane ondik kod Omar e loko kido mar nede mane owinjo nyiew ne okokadho e apise, gino mane omiyo gwelo Omar mondo mi ogol neno mare kaluwore gi gino mane omiene. Omar e nyim kamiti mar Senate odiochieng' ma kawuono ochung' kar tiende ka okoni ne ondiko barua ne jatende Dr. Andrew Mulwa, makata kamano ne okomiyo duoko. I was attending a leadership course at Strathmore, and it has been signed by one of my officers, Mr. Peter Njiru, who was in the office on that specific day. I communicated to my director, Dr. Mulwa, sitting next to me. After a discussion and agreement, there was no reason for me to bypass it. Mulwa korka kore ne onyono piny ni onge barua moro amora mane oyudo kowuok e apisi mar Omar, kendo kaluwore gi barua no mane opedhi e nyim kamiti no, sei mar Mulwa manyiso ni ne oyudo barua no ne onge. This memo did not pass through my office nor the office of Dr. Nazila. We have checked the register, so I could not give feedback, Chair, to Dr. Omar on a communication that I had not seen. Barua ni mane ondiki ka owuok e apisi mar Omar emane Josephine Mburu, jagoro mane ongirore migao mar thieth, ne otiyogo e ndiko ne KEMSA mondo mi gitim lokruoge ne kido mag nede mane oriko gisego chapa. It is clear that the PS did not just wake up and write to KEMSA. Chair, where is Bwana Omar? And we are going to ask that you submit a copy of this letter that was supposed to be tied to this memo that was going to the PS. Ma eka manelito chakore. Riwruok ma ok mar piny owacho mar Global Fund ne orucho winjruok margi mar nyiewo nede kod piny Kenya. Piny Kenya ne owito rak mar bilion 3.7 mar nede mane owinjo sir kod riwruok mar Global Fund. Ma ne omiyo moko kuom apisa kama oting'o mane jatatije KEMSA Terry Ramadhani kachiel kod jagoro mane ongirore migao mar thieth Josephine Mburu e kind joma moko ne owito tijegi. Mae momiyo komiti ma ochung' ne thieth e Senate kod od bura mamalo kolo wachni mondo migi yang jogo mane oriwore e mibadhi mane omiyo Kenya owito rak mar bilion 3.7. Judith Omondi, Ramogi TV. Winjo kanyo wer mar suna lipot mokelwa gi Judith Omondi. Eno kwaya gi wer gi dola achiel. Takamano wende gi no kelo midhiero. Kelo midhiero no gando. Miyo ge sani wadani mondo wang'ie weche motenore koda duol mochung' ne weche mag kedo kod mibadhi e pacho ka EACC kachiel koda dwaro mar komiti mar od bura mar Senate mang'iyo kaka osebed kitayo moko kuom kembe ma ochung' ne keyo pige e gwenge mopogore opogore ahinya mag bombe ma pacho ka. Kabende koro nitie report manondiki gi ACC ondiko ne counties duto 47 mondo gichak ng'iyo kaka weche gi nobedo. Kabende ko nonro se pedhi e yo makare nonro se chake kendo dhi mbele kotenre gi weche go mag mibadhi e kembe go mag pibati. Lydia Maya bang' ka od bura mar Senate kokalo kuom komiti mano meeting mar puodho kata ng'iyo weche gi chwalo report margi ne duol mochung' ne kedo kod mibadhi e pacho ka EACC kendo miyo gi thuolo kata nyiso gi ni mondo koro nyaka gikaw ndamo ne moko kuom counties moyudo ni kembe ma keyo pie counties go nitiere moko ma pok oketi ne elwet counties kaka chik dwaro kata moko bende nitiere gi badruok mane madwa ni mondo wanyis ni Ramogi gi sani kaka weche gi chalo kama nitiere moko kuom kembe nya Ramogi ma gin ma keyo pie counties mopogore opogore ma owinjo bed ni konyo jopiny e yudo pi maler kata kamano nitiere weche mag mibadhi ma oseyudi ni chal ka gima mieno gi mane miyo koro sana dang'isi ni to report mar od bura mar Senate mano komiti mar od bura mar Senate mong'iyo weche mag pi ne onyiso kendo golo chik
ne EACC mondo tim nonro. Wang'iyo nonro ne kambi mar pi mar Wajir miluongo ni Wajwasco. Ma en kambi mochung' ne keyo pi e kaunti ma Wajir. Kata kamano, duoko mar komiti mar Senate nyiso ni kambi mar keyo pi ma Wajir ne ondiko jotije maromo 521 ataro mar chik. Wacho ni onge nonro mora mora ma yango malong'o yo mano ndiko jotije gi. Kachiel kuom gigo wacho ni ok oyangore ni joma ne ondiki gi ne oromo kod lemo go. Nitiere to ni chal ka samoro jomoko kuom jok mano ndiki gi gin jok mano kwany kata luonga ma onge obok moyiedhi ma yango ni gin jok mano owinjore tiyo e kambi mar KOP e gwenge ma Wajir. Ka wang'iyo kendo weche mabende duoko mar komiti mar Senate maneno moko kuom kembe mochung' ne KOP e counties mopogore opogore wacho ni onge yo maler mayango kaka ne chulo joma nondike tich ji 521 ka osara to nitiere ni chal ka gima samoro nitiere jotije moko manyawawa e ji 521 ka ma ne ondike to onge kama gitie. Bende Majwasco ne otiyo marach gapisi mare. Majwasco en kambi mar KOP Wajir. Kata kamano iwacho ni kambi ni chal ka jotende notiyo marach gapisi. Wadhi nyime kod nonro ne kembe mamoko bende. Wang'iyo kembe mag KOP Murang'a. Ramogi kwayo mar Senate ne EACC ni mondo mi onon kaka Majwasco ne ondiko jotije. Mano kaluwore kod mar Wajir cha. Wadhi nyime Ramogi gi weche mamoko. Duoko mar kambi kata duoko mar Senate ewi kembe manono kata ma KOP gwenge mag Murang'a. Kembe moko 4 mawuok Murang'a oyudi ni pod nitiere lwet ji giwegi. Chik wacho nang'o? Chik wacho ni kembe ma KOP e counties owinjo bed ni nitiere e bwo telo mag counties. To ponono ni kembe gi onge e bwo telo mar counties nyiso ni kare gidhi ataro mar chike. Kembe ma pod nitie lwet ji giwegi modhi ataro mar chik madwaro ni kembe gi obed e lwet counties oting'o Murang'a Water and Sanitation Company miluongo ni MUWASCO. Kambi mar Murang'a South Water and Sanitation Company MUSWASCO bende nitie lwet ji giwegi. Kambi machielo bende mantie lwet ji giwegi e gwenge ma Murang'a kocha en kambi ma iluongo ni Murang'a West Water and Sanitation Company MUESCO kachiel kod kambi miluongo ni Gatamadhi Water and Sanitation Company. Magin kembe 4 manie lwet ji giwegi ataro mar chik madwaro ni kembe ma KOP e counties mopogore opogore obed e lwet piny owacho mar county. Ramogi e Murang'a ka nitie mana kambi achiel kende manitiere e lwet sirikal mar county. Kambi ma iluongo ni Gatanga Water and Sanitation Company ema nitie lwet county kaka chik dwaro. Kum kembe 4 ka iwacho ni ok giluore gi dwaro mar chik. Nitiere koro kwayo ma komiti mar Senate ochwalo ne duol ma ochung' ne kedo kod mibadhi e pacho ka EACC. Non omenda ma osebed kichoko madhi ne ji giwegi. Par ni nitiere ji giwegi mochung' ne kembe maromo 4 ka. Koro idwa ni EACC ononane ni to omenda mosebed kichoko madhi e kembe 4 ka, michoko gi kembe 4 ka osebedo kadhi e lwet ng'a. Mar ariyo, EACC ma en duol makedo kod mibadhi e pacho ka onon gima omiyo kembego itayo kod ji giwegi. Nobedo nade nyaka gi sani pok oketgi e lwet county. Mano gin moko kuom dwaro mar od bura komiti mar od bura mar Senate ne EACC. Bende nitie dwaro machielo ni kembego owinjo ket e lwet county mapiyo. Kopogore gi mano bende gidwa ni EACC oyango kang' magisekawo e ndalo 30. Nyiso ni e ndalo 30 bang' chwalo kwayo machal kama ni EACC owinjo bed ni EACC nyiso komiti mochung' ne weche mag pi e Senate cha ni gisekawo kang' ma kama gima kama marianga dieri e wi wach mag kembego. Ramogi ka wadhi nyime wang'iyo moko kuom bende wach mar KOP Nairobi. KOP Nairobi en achiel kuom gigo ma osebed king'iyo kendo idwa ni mondo oganda mawuok Nairobi obed gi pi maler. Kata kamano, kambi mar Nairobi City Water and Sewerage Company ok nyal yango kama omenda maromo siling milion 39,420 mag lesen mag loche mag minyaga ne odhiye. Par ni Ramogi nitiere loche ma omiting
ma golo minyaga kuonde ma samoro jok mogedo oketo gi miluongo ni septic tanks katero gi kuonde moyiedhi. Iwacho ni nitiere kaka kambi mochung' ne weche mag KOP kod weche minyaga e boma ma Nairobi kata kaunti ma Nairobi ok nyal yango ni to omenda maromo milion 39,420 mane okaw kaka lesen mag loche mag minyaga go noterie. Bende nyamburko machoko minyaga ma komiti mar od bura mar seneto yango gin 172 mago moyangi kod komiti mar od bura mar senet mochung' ne weche mag pi. Kata kamano mane okaw kuom gi choko mag lesen en 117. Nyiso ni nitiere moko matiyo to noko kaw kuom gi omenda mag lesen. Mane oko kaw kuom gi omenda gin 657. Maendi nyiso ni kare nitiere moko matiyo to pok oyang ni to wegi gin ng'a. To ng'ama nomiyo gi orak mar tiyo mag choko minyaga kowuok e kuonde ma oket gi ka itero gi kuonde moyiedhi manitie Nairobi. Nyakora Mogi, bang' fwenyo ma nitiere dwaro kata kwayo makoro komiti mar Senate ni ochwalo ne duol mochung' ne kedo kod mibadhi e pacho ka EACC. Giwacho ni duol mochung' ne kedo kod mibadhi EACC mondo mi onon ne lal mar omenda maromo siling milion 39,420 ma endio kwako ikomenda 2017 nyaka 2021. E higni go e omenda maromo siling milion 39,420 chal ka gima gwenyore kotenore kod weche mag lesen mag nyamburko kata loche mating'o kata ma golo minyaga kuonde ma gintie ka tero kuonde ma oketi ni winjo bedni iketo gie. Bende gidwaro ni duol mochung' ne kedo kod mibadhi e pacho ka oneni gi chuno kata gi nyiso NCWSC miluongo ni Nairobi City Waters and Sewerage Company mondo mi odina rode mag mibadhi. Mano gina achiel kuom ote ma komitino dwani mondo mi EACC tim. Nyakora Mogi, wadhi e weche mag nonro ma otim ne kaunti ma Taita Taveta, kambi mochung' ne KOP e gwenge mag Taita Taveta. Kambi niluongo ni Tavevo. Tavevo ne ochulo jotende mag gin directors mag kambino omenda maromo siling milion 1,240 ataro mar chik. Ma endi notimore e higa mar 2018 nyaka 2021. Ma e wach makoro onyis duol mochung' ne kedo kod mibadhi e pacho ka EACC ne mondo gitim. En ni idwaro ni EACC onon lal mar omenda ka Tavevo. Gin moko kuom lipode ma sani koro itimo nigi nonro kod duol mochung' ne kedo kod mibadhi e pacho ka EACC bang' komiti mar od bura mochung' ne weche mag pi, komiti mar od bura mar Senate mochung' ne weche mag pi koro golo duoko margi kaluwore kod nonro ma gisebedo ka gitimo e kembe mopogore opogore. Tok mago kende nitiere kembe bende mag counties maromo 47 Nyakora Mogi ma bende nosendiknegi kod EACC mondo mi gin bende giangane ka bende kembe manitiere lwetgi osendikore kaka kembe mag counties kata pod gin e lwetgi giwegi. Koro en nonro madhi nyime Lydia. Maendi en dwaro mar ni ganda jo Kenya duto obed kod pi maler. Ler mong'ith ahinya Batiero, kamano kuom chiona ripod no. Iyudo kama ben achiel kuom gima bende oganda osebedo ka parore ka giwacho ni seche bende koidhi medo suru be idhi ti gi omenda gi e yo makare. Koso wadhi neno ka mibadhi pod timore e migepe mopogore opogore mag piny owacho, mago mag counties kaachiel gi mago mag piny owacho. Wamenyo gi e yo makare Nyakora Mgajwang'. Kata kamano oganda pod nitiere kod tony. To be pesa wagi bitiyo e yo makare. 1.5%, atamalo 1.5, atamalo mitsiki med atamalo gi. Be gidhi tiyo makara. Aparo ni maena gi ombiyo be wabro medo menyo mondo luongo ni keto sirikal tesre. Gino nitiere ni kaluwore gi singo mar jatend piny. Kopo no biro keto e tim singo mage to en mibiro penjo ni ine mane singo mage. Ang'o matimore nyaka gie sani. Wadani mondo wadhia ni nyime gi weche mamoko bende ma wan godo e weche manyien mag Oimore odhiambo ni Lydia. Kora Mgajwang' jakom riwruok jotend skunde mag sekondar mag piny owacho e pacho ka Ndimuli Kahi koni kaluwore gi ngima masani medo idho. Jonyuol onego parane ni to gidwa dhi nyime kod tero nyithinde skunde mag jopuonjre dakie kata boarding schools koso ginyalo yie duoko budget piny e yotero gi skunde ma ok dagie. Magi ne wacho Mombasa kama romo magala moro makelo kanyakla jotend sikunde duto mag sekondar ne ochakore kendo ibiro yawa yanga odiochieng' makiny. Kaka jojao kwaleno kwa kaunti ya Mombasa, ywak ma jopuonjgo pod en deko mar omenda ma piny owacho chwalo ne skunde mathurka.
Romo mar higa ka higa makelo kanyakla jotend sikunde mag sekondari mag piny owacho ochakore Mombasa. Riwruogno motelne kod jakomindi Muli Kahi koni ngima sani medo ridore, omiyo jonyuol bende onego chak paro nyadiriyo ewi wach tero nyithindo e sikunde midakie. Kenya wasebedo gi paro ni kidwaro nyathi odhi secondary maber en boarding. To ing'e gima forget ni sama nyathi odonje boarding imedo pesa with 53,000. Neno, ya? Lakini kobede day school ena pesa mar lunch ma nyathi cha japuonji nyalo penjo. Sometimes paia nyalo bedo shilingi 7,000, ya? Kadhi sana 10,000. Okoni nyaka ne chaki chenro mar tero nyithindo duto motimo penj mar klas 8 e sekondari, kwan jopuonjre osebedo ka medore malich mokalo e sikunde to chutho mago midakie. En gino mokoni osebedo karocho moko kuom chenro madhi nyime e sikunde. Kenyans onego chak paro kendo. En financially sound tero nyithinde boarding. Nikech wasetero gi kanyo until we have overstretched facilities mantie boarding. Sani wan gi a lot of congestion. Nyithindo ok yud kuma gininde maber. Nyithindo ok yud chiemo maber. Wach pi be chendo. Moko kuom jotend jopuonj mane yore romono ma ibiro yawa yanga kiny tich ariyo koni pek magisebedo godo en omuom mane piny magikoni piny owacho bende osebedo kachwalo modeko e sikunde. I expect a lot of things. Kung'iyo the economic situation ok ber ahinya. Koro we hope ni a meeting ni the Minister of Education biro ng'iyonwa the issue of capitation. Capitation is low. Waran mondo mede. Kakan kamwae Migori wa kamilongo ne Nyatike wan gi problem mar pi. Koro yudo ni ng'iewo pi ne nyithindo mane boarding to pigno bende ok inyal afford beche. Koro wan gi tabu gote. Koro akwayo sirkal ni gimednwa capitation ahinya mag day schools omedi mondo bedie kata gimoro ma wanyalo miyo mwachul jotenda. Skunde sani dhi mbele nikech goodwill mar supplier. Kiwuothe everywhere ibiro yudo skunde gin gi debts mar supplier mang'eny. Nikech supplier ose supply gik moko koparo ni ka serikali okelo pesa gibiro chulo. Koparo ni ka jonyuol ochulo fees, especially nyithindo mane boarding school, ka jonyuol ochulo japuonj biro chulo. Chwalo muome sikunde osebedo karocho moko kuom chenro magitayo. Affect wan kaka publishers nikech wa supply books in schools ma nyithindo tiyogo. To iyudo ka sama supply books to ka pesa government oleo to wabedo jopuonje leo chulowa. Koro ka very difficult mondo wa publish other books. To kata bang' piny owacho chako tayo lony mar somo mar CBC gikoni ng'ikruok pod nitiere to chutho ne jopuonjre manie junior secondary. To ne wagombi kaka wajo secondary school ni gich ne gise train jowa to kade giketi secondary dok wabedo gi shortfall ahinya kaka nyo bedo ni gich no se trainwa wan kaka sikundwa ne nitie 7 teachers manose bedo trained. To sani nearby school gibiro gwamiyo gi practical things gitimo to kade gin kanyo to dikoro gitimo gigo pile. Koro the government during the task force ging'iyane ni class 7 ga 8 ginyalo timo e primary to chiko to gitimi secondary mondo giyud the science concept. Nikech secondary the science is the most important key. Romo mar jotend jopuonj sikunde mag secondary ochakore ayanga e kaunti ma Mombasa ka ywak gi maduong' en ni piny owacho wang'ne onego ketie maino mar neno ni gichwalo muom e seche mowinjore. George Aoko, Ramogi TV, Mombasa. Wasura na nyime wuog Mombasa wuok e dhowath ma dhood nam chumbi koro wadhi e dhowath ma Homa Bay kocha manam lolwe. Komoiro ni ikruok dhi nyime mar yiero ker manyien mar Luo ma ibiro bagi e kaunti ma Homa Bay giko mar odira manyien. Romo ma ratipo biro kelo kanyakla oganda Luo mowuok e kaunti za 4 mag Luo Nyanza.
Kaka jafomwarwa e county ma Homa Bay hali abich leronwa yangore ni jodongo maro maboro seuro kwa margi lemo mar ker mar lu ma unjore landi e nyasi ma ditelne yeten kwith marazimio la umoja wan Kenya Raila Odinga. Jodongo mag luo yikore mar jiro ker manyien gi kodera ni e kinde ma pogruok madung pod ok obu jodongo go kweth jodongo ma otelnegi gi jaduong' nyandiko ngade ne osewuok oko ka kwedo yiro makamano ka oramo ni ne ker maluo machiko puodho. Kweth jodong luo ma otenore korka ker mane osenindo pio tonde ne obedo kod romo margi e boma ma Homa Bay kama ne giyange ne gisero kwayo mag jodongo aboro ma olap dhogi ndong ne kom mar ker. We received 3 applications from Migori County, and we have also received 2 applications from Kisumu County. So those applications, we are going to profile the applicants. Wabro make a list of the applicants. In fact, we sell also the list of the applicants. Koro chiengma itimongi vetting to nitie file muting with their particulars, like in intia summary mar experience margi. Responsibility mari yiero ker en mar jodongo. Penjo osebedo mathoth gimomiyo josiasa makaluo osebedo ka donjore bu jodongo luo gino mabende osekelo pogruok maduong' e kind jodongo luo ka jodongo gitoro mondo gin gitiyo tijegi kaka jodongo kendo gikone joma dwaro kom ker mondo kikel pogruok e piny luo. Gima wakwayo malong'o ni ng'ato ka ng'ato wan kod ji maringe leni mopogore opogore. Ka in e len mar siasa beda len mar siasa kiro wadwaro mana kama wawache weche dongo. Ka in e len mar jodongo bed mana mar jodongo kama to aito wadwaro mana kuji kuom dongo. Gikwayo kanyakla mar oganda kata doko ni pogruok maduong' to nitie. Kora wakwayo oganda luo kik wapogre. Oganda luo bed kanyachiel mondo kik wapogre. Nikech kwapogore to wawito nyithindwa. Onge kuma nyithindwa biro chomo. Nikech ka koro nyithindwa winjo kon gi koni, winjo kon gi koni. Koro gikia ni gidhiri jodongo mage. Wach yiero maluo Council of Elders mwadhi timo sani kik pogwa. Josiasa mondo were kodwa mondo watim yiero kaka jodongo. Wan weche gi ma wasetafia godo onge. Magi timore ka piny owacho ma Siaya oselando ikruok magin go e romo mar piny luo ka giseiko jogegi mabiro yuore nyasi makelo kanyakla counties 4 makaluo. Kuma wadhi no wadhi bedo gi tuke mopogore opogore. We are going to have the tag of war. We have people who are going to play nyatiti. We have dodo. We have teroburu. Alia Beach, Ramogi TV, Homa Bay. Koram gajwang William Oduolo tony bang'od bura mar Senate wito kodwaro marod bura mar Siaya mano mathicheo ko e apisi. Senators maromo 27 Ramogi Oduolo kuwinjore ogolo ko e apisi ka senators maromo 16 mane ogoyo ombulu mar puodho dwaro mar gole oko. Motelo na ombulu ma ogo gi senators committee moyie dhi od bura ne rikose puodho ni gol Oduolo e apisno bang' nonro mane gitimo. Onyisi ni jafombo marwa Walter Nyambaga ne luwo wach ni koro ochopo ka mondo miwa report mar wach. The Deputy Governor nyim od bura mar Senate William Oduol koro nyalo yweyo muya mar yudo fungruok bang' od bura mar Senate duoke apisi toka ne MCS Masaya thiche oko. Now, honorable senators, the net effect of these votes is that pursuant to Article 181 of the Constitution, Section 33(8) of the County Government Act, and Standing Order 87 of the Senate Standing Orders, the Senate has failed to remove from office by impeachment Honorable William Oduol, the Deputy Governor of Siaya County, and that the Deputy Governor accordingly continues to hold office. Oduol ne oresi kod senators 27 mane ogoyo ombulu mar duoke apisi kamaro mapar kod 6 to ne siro dwaro mar MCS Masaya mar gole oke komno. Ombulu mane onyisa yanga ni kweth Kenya Kwanza wuok oko mar siro Oduol ka kweth magazimio to thoth gene odok ne gole oke apisi. Now, honorable senators, on the second charge, these are the results of your division. Ayes 16, noes 27, abstention 0. So the nays have it.
Jalup gavana oyudo fuong'ruok kata odoko ni kamiti mar ji 16 to nochwalo lipot mane siro mondo gole oko apisi. Mr. Speaker, I vote no. Honorable Speaker, I support the report of the committee. I'm pleading with the Senate. And if you don't go by the report, the recommendation of this report, it will mean that the deputy governor will go back to his office. And when he goes back to his office, I don't know, Mr. Speaker, what we expect. Deputy Governor, His Excellency William Odwol, is a man of integrity. He has worked with many international organizations with repute. Mr. Speaker, the Senate does not serve as a ground of sanitizing or processing political disputes. Odwol kod Lange onyiso mor margi kendo nyiso geno mar tiyo kod Governor James Agriorengo mar chwalo dongruok ne Siaya. Kata kamano, MCS mane ochopo neno chenro no to kalagi ni gibiro choko neno mamoko mar thicho oko William Odwol. Walter Nyambaga, Ramogi TV. Kuramuga juang report na omiwagi Walter Nyambaga tero wa yo mokwongo chenro ne mar Oimore ka en dakika 34 bang' sadek mar otieno. Lydia, kaka nwakwayo ni mondo joma neno Ramogi TV mondo ogolnwa pachgi kata gindiknwa penjo nitiere ka. Jaki Nyarmodi penjo ni ento openjo wa mana ni to bende Luo Council of Elders ni bende miyo inyalo kete ker mondo en bende onje telo mar joma mine i Luo Council of Elders. To wacho ni wach mar Odwol chune Orengo should now be careful kendo otine jopiny bang' Odwol wuok kabuonjo e od bura mar Senate. Bisaka Junior kantiere games Siaya wacho na koni mosbati gi Ramogi duto kaka mano wacho no kete mana ka chenro mar Oimore odia makawano kanyo Juma Orundo mano kanyo pasta wacho kanyo ni en bende osekete mana ka eseche Gopija Lelo wacho ni en tiere Migori en bende osetiwne kaka pile George Bati neno kanyo ka Uma Otata kaya West Kanyamkago wacho ni awuoro kaka raia ogore pigi lepgi kaluwore kod ngima maidho ng'ani owe tich odhi dala. Raia ogore pi tuoro ilo adhi nyime Lydia ka opaso komborwa wacho ni jo Kenya dwaro ni orido okanda chakre Julai nikech oket kogno e chik koro wachiem chuth mbele pek. Wakili Philip Omolo mano bende director mar weche mag tudruok e county ma Migori wacho ni wayo makare kendo mor gi weche manyien mag Oimore odhiambo makawuono. Lawi Masaga wacho ni Odwol is very eloquent kendo brave. Wacho ni I like him. Philip Oginga wacho ni nyinge machielo Philip Otieno wuok Rangwe sani entiere kod wechendo mar Oimore kamano kuom kete mana ka Deriko Komo wacho ni entiere Kirinyaga County Kerugoya Town wacho ni entiere kono lakini Ramogi moketo adgi Jashono Komo bende gin go kanyo wacho ni entiere Sangla Ria Maguge Hills giduto giketo wangi Ramogi TV odia makawuono bende nano kanyo ote moya ira comedian oluongre ni William Oriema wuod Nyabera wacho ni Ramogi TV yo makare poch gi pak ne senators kuom duogo Odwol e tich. Angi ote mar Pastor George Marodi pakone Pastor George Okeo Marodi wacho ni amora inya kodu mosna Lydia kendo weche manyien chopono yo makare an medo mana kwayo jopiny ni ng'ato ka ng'ato otima tek kung'eyo ni ngima ng'ato loso mana ki en. Evans mar bunge la wananchi Migori wacho ni warit mana wach Azimio biro wacho nikech kanyo kama wanyalo yudo e konyruok marwa ngima tek. Kasto Pastor George Adwera bende wacho ni jatend piny onge kata Roma ya kata matin kaka piny tek ni oketo koke gicha dier ano Pastor George Adwera ntiere god kwera. Andrew Livingston Otieno wacho ni entiere Sindo Mwalo wacho ni weche manyien chopo ne yo makare en kanyo gi Lydia Tieno mano nyaode neno kanyo ko wacho ni gisechopo wang' saka to ano ka Felix Onyango wacho ni gima mari kata wuod nyonano kowuok kosira dala gima yudo ni kawuono Kenya ka didong ne jomomeyo wachno buoga ahinya kendo okech kod ochui masani neno kanyo ko wacho oywago pek mar ngima kabele tarik achiel kaka wacho no bati
weche dichako lokore to gidhi lokore yo maber ahinya samoro jogo mayudo sara kato tin tidhi yudo kodok piny koro ing'eni en gimogo e kogno kawuono cha kendo koduno to kiringi dhi bank ni ong'ada marach ng'eni waselando ni gini wagero ute serikal de luomo bate moro batin nyaka gerni ot kate dware kato kidware nyaka koro gere Eriko Tiende aneni kachi wacho kanyo ni intiere kodwa e chendo kendo wacho ni Kenya kodonjo kama tek waol gi uchumi midedo sate Yesu ema koro duogi oreswa mano kanyo Fazo wuor bende aneno kanyo kawacho ni Oimore tena ikaw mos George Bati kabano chane chon nyako wadog mane chongwa mondo walim wako yo matin kodwogo nyakora mogi wan gi mathoth kaka mabiro ni bende kalure kod nonro ni higa matin mogik ma nonro nyisowa en no nyathi matin ma jahigni 6 bende yudo ka koro osegatiyo kod yath ama kata kod kong'o nyithindo ma higni piny bende koro yangore ni donjo e tiyo gi yedhe makelo mer Username Investments presents the domain Kisumu along Kisumu Mamboleo Miwani Tamak Road starting from 399,000. SMS the word dollar to 20321 or call 0725 000 222. Pole sana madam. Usijali. Wacha wasiwasi. Jana ni nini mbaya? Unaangushaji customer bana. Kuendesha bike bana. Nimemwambia atulie. Atulie ajamumia. Niko na bima boda. Bima boda. Bima boda inaketa kila kitu. Aje sasa. Bills zote za hosi ziko catered for. Chukua simu yako. Una dial *487#, choose insurance. Alafu na select hapo bima boda, fuata hizi instructions zote. Once you pay unapata that party sticker yako instant. Kaingi okumba mar boda boda mari. Kata kama sira ujuki, one kodi. Kiki baji goi, bang masira. Yudo kumba mar bima boda, ne boda boda ni kawuono. E nengo moyueyo mar shillings 100 kende. D*487*4#. Mondo mi yud bima boda. Wadhi yuru, wanwadhi mako kulwat gi nyithinde. Jijenge na shilingi 1,500 guaranteed kila wiki kwa kucheza Kaende Jackpot. Shiriki kwa kutumia 50 bob pekee, cheza na Autopic kwa kutuma neno KJP kwa 29063. Not for persons under the age of 18. BCLB number 416. Many have been lured into jobs abroad, only to end up in perpetual suffering. I met this girl by the roadside. I wish you saw how this girl is desperate. Nimepata mteja mpya for my bureau. Meet Eunice, a naive village girl who is given an opportunity to go and work abroad by Madam K. Nenda Middle East. Ati? When did you even do the application? But is this really a golden opportunity, or will she be one among too many to be lured into the human trafficking syndicate by Madam K and Joe? The parents are caught in the middle. Will they listen to John's side of the story even as he is caught trying to save his girlfriend? We have to leave this place. Enjoy this unfolding story of Madam K only on viewsasa.com. Nyiew tokens mag stima nono ma onge pesa ma ing'adi mana gi Airtel Money. *334# bang'e yier kama ondikni lipa na Airtel Paybill. Kasto iyier kama ondikni KPLC. Machili keno nyakora mga jongero kamano kumedo kete mana kai chendo mar Oimore
odhi kaunti ma Homa Bay kama gavana ma Homa Bay Gladys Wanga otieko chenro mar yiero apisas madongo mag migepe kendo ochiwo siem ne mibadhi ok biye e telo margi. Wanga ne otelo ne nyasi mar sidho apisas 15 madongo e migepe bang' kanyocha ne od bura mar kaunti ma Homa Bay opodho gwelo margi. Apisas goriwo Elias Rondo mar migawo mar keto mwandu, Isaac Ongiri madhirango weche mag dongruok mar loch gwenge, Judith Ombok, Dana Ongere e kind mamoko. Governor, I will not directly or indirectly any business proceedings or documents. This job is not so much for the position. It is more for the service to the people. So that's our mantra. We are people-centered. We don't sit in our cars and pull up windows and pass and throw dust. We are more on foot than in the vehicles. So please, let us focus on service delivery. There was a call for application. You applied for the positions. You were interviewed, vetted. You are being appointed as you ably confirmed that you are called to serve. Now you have been given the jobs. Our people require the services. Homa Bay wadhiene gwenge mag Shakahola kama bero mare yango ringre joma ne owito ngimagi e bungu ma Shakahola ne odhi nyime kawuono kama ringre ji 22 ne otimnegi bero. Kalure kod jabero mar piny owacho Johansen Odur sani gitimo bero ne ringre ji 96 manoyudi e tielo mar adek mar manyo joma ne owito ngimagi kalure kod puonj mag din Paul Mackenzie. Duoko mar bero ma kawuono yango jomadongo 7 kod nyithindo 12 ka ji 3 to ne okoyangi. Duoko mar bero no bende oyango ni ji 14 ne otho kalure kod rem chiemo kuom kinde malach kamo kaboro to koyangore gima no kelo tho margi. Nyaka gi sani osetim bero ni ringre maromo 87 ka ringre ji 9 modong ibiro timnegi bero chieng' tich ariyo makiny. Magi timore kinde matielo mar 4 mar manyo ringre ji Shakahola igeno ni biro chakore machiegni. Initially we had said that 94 bodies had been exhumed. But now, as for my calculation today, they are 96. Why are they 96? Because as we were doing post-mortem, we found that 2 bodies had been wrapped in the same sheet. So this made them 95. Then 1 person died in prison. So that's what made them now a total of 96. And we've performed a total of 22 autopsies. Of these 22 autopsies, by age, 7 of them were male, while 7 of them were adults, while 12 were children, and 2 we are unable to establish the age. As per gender, we found that females made a total of 22, while males were 8, and 2 of them we were unable to establish the gender due to the decomposition. Most of them were starvation, because we found that 14 of them were starvation, while 8 were unascertained because of the decomposition also. Finally, as per level of deterioration, all of them, 22, were severely decomposed. So they were very decomposed, I think because of the duration of time which have taken by the time they died up to today. So far we've performed a total of 87 postmortem in this phase. We are remaining with 9 postmortems, which we are going to complete tomorrow. Nonro maduol mar nakada yango nyaka nyithindo mahigni giro mauchiel donjore tiyo gi yedhe mamero ji. Riwruoge makedo ne ngima oganda kaachiel kod migepe mag piny owacho makedo gi yedhe ma ok opwodhi kod mawilo paro okwayo oganda mondo mi okaw okang' mar dewo ngimagi giwegi kaka jafwambo marwa James Okoth manoyore nyasi mar ringo odiechieng' mar jolweny mar kedo kod yedhe mamero ji koro miyo lipot. Yande joma mine no ting'o kata oboke ni joma chuo gin long lilo ok gikonygi nikech gimer chakre gokinyi nyaka gokinyi moro makalo cha. Kongo gindawa pod otelo e kind yedhe mawilo paro ka atamalo mar rowere mayudore e kind higni 6
gi 11 osechako tiyo gi yedhe mawilo paro kendo kwandgi medo idho kinde ka kinde. Seche ma alwora ma Nyanza en namba 4 e lai mag alwora ma oganda tiye gi yedhe gi. Ma en kaluwore gi nonro mar duol mar Nakada ma ochung'ne kedo gi yedhe mamero ji. Yedhe ma sana ji tiyogo en kong'o kaachiel kod ndawa, gima kizungu wacho ni tobacco. To kowe mano area wa Manyanza kakai kalure kod nonro ne wan namba 4 at 11.4%. To bende kalure kod nonro ni higa matin mogik ma nonro nyisowa en na nyathi matin ma jahigni 6 bende yudo ka koro osegatiyo kod yath ama kata kod kong'o ingimane. To sana higa ma average age nene nonro ni oyudo ne en higa mar 11 years. Alwora ma onge arita bolo ting' kaka jonyuol kod dang'ni mar paro kaluwore gi pek mar ngima e kind mamoko moko kuom weche mamiyo kwan rowere matiyo gi yedhegi medo idho. Alwora mwadake miyo yowere tiyo gi gik mamerogi. Mar ariyo wanya wacho ni jonyuol kokao thuolo mar bet gi nyithindgi, momiyo iyudo kaka wan rowere wayudre ka watiyo gi yedhe mamerowa. Koro instead of finding ways of dealing with these things in a proper way, like seeking psychological services, the youth decide to indulge in alcohol, bang. Ma ema omiyo ikwayo oganda mondo okaw okang' mar rito ngimagi giwegi kendo oti machiegni gi migepe makedo gi tiyo marach mag yedhe maloko paro kaka yo mar thiro kata duoko piny tiyo marach mag yedhegi. Wariwre uru departments machielo e sirikal, jo county government, civil society organization, churches, community, mondo wahakikisha ni wachiwo puonj kendo watayo nyithiwa matindo tindo mondo kik gidonji itiyo marach, kik gidonji tiyo kod kong'o kaachiel kod yedhi manya ketho ngimagi. E kinde maluoro nitie ni kwan rowere matiyo gi yedhe maloko paro medo idho, migawo mar arita e bade mar loch nanga to medo puoyo okenge mar ruodhi e kedo gi oganda maloko ohand yedhegi e kor gwenge kendo jiwogi mar timo ne joma oyud gi ketho hocho kalure ni ok nyal twe ji duto moyud gi ketho. We cannot have everybody put in prison. We do not have the capacity. We also encourage counseling. E nyasi makama e boma ma Mombasa, gavana ma kaunti no ne oywak ni jotend siasa kuom koso jiwo okenge mag lwenj kedo gi yedhe mamero ji kendo kwayo piny owacho mondo omed jiwo okenge mag pedho joma loko ohand yedhe maloko paro. Ni lazima wanasiasa hawa ambao kwamba wenye kuathirika kuweka tofauti zetu za kisiasa, kuweka tofauti zetu zote kando, tuseme ya kuwa tunaenda msafara pamoja. Yedhe mamero ji okodeo hik ng'ato, chutho to yedhego ketho ngima ji e yore mopogore. Omiyo ikwayo oganda mondo we akwede kendo okony e reso ngima mag ji ma yedhe mamero ji ketho ngimagi. James Okoth, Ramogi TV. Hatutaki biashara ambayo inafanyika kiholela, na hatutaki biashara ambayo wakora na wahuni wanaweza kuingilia waharibu biashara ya watu wengi na imeharibiwa na watu wachache. Sirikal ojiwo jo bodaboda mondo donji e riwruoge mag saga. Username Investments presents the domain Kisumu along Kisumu Mambo Leo Miwani Tamak Road starting from 399,000. SMS the word dollar to 20321 or call 0725 000 222. Osura ne koro donje weche ma otenore kod ohala. Kama piny owacho mar Kenya Kwanza koro dwaro mondo jo bodaboda ma pacho ka
odonjo riwruoge mag saga kaka okang' mar bero lwasi mar tijgi. Jatend piny Kenya William Ruto osingo keto sekta mar bodaboda e rang'iny mamalo maneno ni oloko ngima rawere mantiere e sekta no. Kaka jafwambo marwa Eriko Wenga lero, piny owacho bende oketo maino mare mar neno ni masira mag apaya ma ikelo kod bodaboda otieki pacho ka. Tend Kenya Kwanza koro lero ni yo makende mar konyo sekta mar bodaboda en ni ka gidonjo e riwruoge mag saga kaka okang' maneno ni gibedo gi yo mayot maloko ngimagi mana ka jo Kenya mamoko. Ili pia tuweke nidhamu kwa watu wa bodaboda. Hatutaki biashara ambayo inafanyika kiholela, na hatutaki biashara ambayo wakora na wahuni wanaweza kuingilia waharibu biashara ya watu wengi na imeharibiwa na watu wachache. Lazima kila mtu, vile tulikubaliana, kila mtu awe kwenye sako. Na mimi nataka tuelewane. Hakuna mtu atalazimishwa kuwa kwa sako yeyote. Hakuna mtu lazimishwe ati lazima ukue kwa sako fulani. Na hatutaki ati sako iwe ni mahali ya mtu kuambiwa ili uingie kwa hii sako lazima utoe pesa fulani. Hapana. Na ili kuweza kufikia hapo, Mheshimiwa Rais, kama vile ulishatushauri hapo kando hapo awali, tunataka kuhakikisha kwamba kila bodaboda rider akue kwa sako fulani. Tutafikiana na county governments ya kwamba itakuwa ni watu wangapi kwa kila sako, minimum ya watu wangapi, na tutahakikisha hawa wote wanakuwa registered kwa county zao. Kalore kod piny owacho donjo e saga e yo mabiro konyo jo apiko yudo chenro mag sirikal yo mayot kendo tieko achiedh nade magikalo e kinde ka kinde. Magino yangre seche mane isidha yanga chenro mar miyo jo apiko kuma mar thieth kata NHIF. Hii cover ambayo unapata leo, kama wewe ni mwanamume, uko na familia, uko na mke na watoto, mke akitaka kujifungua, hii cover itamsaidia. Watoto wakigonjeka, hii cover itawasaidia. So it is not a personal property peke yako. Tafadhali hakikisha dependents wako wote umeweka kwa hii cover. Na hiyo card, vile mulisikia hapa waziri Nakhumicha akisema, hiyo card sio yako peke yako, ni yako, mke wako na watoto. Kalore gi piny owacho, higa mokalo jopiny mathoth ne owito ngimagi e masira mag apaya ka wuodhe mag apiko gine moko mane okelo lal mar ngima ji. Thoe ma osekel gi apiko juko ji ma itumo ka wuotho gi tiendgi, ji ma iting'o e apiko kod joriemb apiko. Jatend piny William Ruto ne osingo ni jo apiko duto nyaka yud lony madwarore mar tiyo tijgi. Tuweze kuhakikisha ya kwamba watu wanaoendesha pikipiki ya bodaboda, wanaofanya biashara ya bodaboda, wako na training na wako na leseni, so that we can reduce on accidents, on deaths, on injuries. We must train all our bodaboda riders, and we must license each and every one of them. Motelo e kinde nyasi mar madaraka mane obagi kaunti ma Embu, Ruto nosingo kelo apiko matiyo gi teko mar stima kaka yor kelo yot ne jo apiko kod reso alwora. Unajua siku ile uliongea kwa Embu, mtandao iliwaka. Wakasema sasa huyu rais amekuja na hekaya ya Bunwasi. Itawezekanaje tukue na motorcycle ya stima? Wewe Mheshimiwa Rais, wa Kenya wengi hawajui kwamba tayari tuko na motorcycles karibu 1000 ambayo ni ya stima yenye inafanya kazi tayari. Kufikia tarehe 1 Septemba, vile nilitangaza kule Embu, tutakuwa tumeagiza na zitakuwa zimefika hapa bodaboda 10,000 ya kwanza, ambaye ni bodaboda ambaye itakuwa inatumia stima. First 10,000 will be here. 100,000 will be in Kenya by December. Kako okang' mar keto ikruok makende e sekta mar bodaboda Thuruka, piny owacho koro ringo mano ni gikelo jo bodaboda duto ma Thuruka kamoro achiel, kendo mano ni jogo mabiro bedo e sekta ni gibedo jogo maluwo chike madwarore e Thuruka. Eriko Wenga, Ramogi TV, Nairobi. Jotije mag kojolo maromo 29 mowachore ni piny owacho mar kaunti ma Migori nochungi tich ochwalo ng'ur margi do ma jotich ma Kisumu
kagiwacho ni ochungi e tich tok chik. Jotijego wacho ni ochungi e tich kod dhok maonge oboke moro amora malero gimomiyo ogolgi e tich. Bende ging'ur ni oseket jomoko mondo mi oti kuonde mane gitiye. Iwacho ni okang' ma okaw kod piny owacho mar kaunti ma Migori mar chungogi e tich otim e tok chik. Jagoro maduong' mar piny owacho ma Migori Hiska Olima noyango ni giseyudo oboke ma owuok e doho makoro dwaro mondo mi gichiw duoko ka otenre kod burano. Burano idhi winji tarik 12 mar dwe manyien mar 7 higani. County government nati achake ka jinie county council to nyo apoya nono kikona ni kika dhi tich to gimomiyo ka dhi tich ok ang'eyo ane man gi jogena nyithinda dhi sikul an chiliel jegi ne wayudo report ni ochunggi e tich to barua mochungogi e tich onge. Koro this county government okwang'eyo sani ka cooperate, okwang'eyo ni kata giloso sheria margi kigin, we don't know. But ne wakwayo ni kaber to county government o consider jogi nikech jogi osetiyo, nitiere nyaka man gi 10 years e service, nitiere nyaka gi man gi moko nigi nyaka 20 years. Okwang'eyo ni wan e which county. Okwang'eyo ni wan e which county, be okwang'eyo ni to jotich ma Migori County be nitiere labor law ma guide gi e Migori County. Ne jatich moro amora mong'e ni nyocha ne onyise gi dhok ni mondo dhi dala dogi kari mar tich. Jatend migawo mar tudruok Eliud Owalo chiwo mich ne Gor Mahia bang' loyo kombe mar KPL. Username Investments presents the domain Kisumu along Kisumu Mambo Leo Miwani Tamak Road starting from 399,000. SMS the word dollar to 20321 or call 0725 000 222. Madam, ene gomo miyo meher tima rusani. Donge eno hero regi manao. Jijenge na shilingi 1500 guaranteed kila wiki kwa kucheza Kaende Jackpot. Shiriki kwa kutumia 50 bob pekee, cheza na Autopic kwa kutuma neno KJP kwa 29063. Not for persons under the age of 18. BCLB number 416. Machiegni waronjo weche mag tuke. Bang' kawo kombe maduong' mar lig mar adhula ma pacho ka KPL, klab mar Gor pod dhi nyime gi yudo puoch. Odiochieng' ma kawuono Kogalo nodhialo jatend migawo mar weche tudruok e pacho ka Eliud Owalo kuom kawo kombe margi mar 20 e tuke ma KPL. Owalo nochiwo mich mar siling milion 3 ne klab mar Gor Mahia, ka kuom pesano jotugo noyudo siling milion 1. Owalo jiwo klab mar Gor Mahia mondo mi otim ikruok machon ka gigeto tuke mag CAF Champions League. Korka kore jagol mar Gor Mahia Gad Matthews mabende nobedo jagol ma ologonde matinie moloyo e tuke mag KPL ojiwo johera mag Kogalo mondo mi odhi nyime gi siro timne ka gigeto timo maber e tuke mag pinje Afrika. Manyaka bed maber nikech CAF en level mopogre manyaka wambe kaka jotugo wambe wangi kaka wajitayarisha nikech kanyi ngene be manya yudo team moro ma oko inya yudo exposure ni maber ma inya yudo go team oko maber matiang kawi. Neno ka CS Owalo chako program maber makantie apano biro dhi nyime kode mar jiwo jowa branches mang'eny mondo be ni biro support jokogalo kata kan siling achiel otongla achiel to timo tembo jiwo jowa mondo bed pamoja gibiro mondo gibigine tuke. I think when we had breakfast at the Serena Hotel, I did state that we will work
with friends, reach out to friends to help us get a bus. I'm happy to report that is work in progress. And when you start the new season, in another 2 months or so, you will be having at your disposal a bus that is commensurate with the status of Kogalo as a city. Podome doro puoch gi pak ne Kogalo. Ino puoch gi pak ne jatend migawo mar weche mag tudruok Eliudo Walo kuom neno ni ochung' gi Gor Mahia Kogalo mondo omed miyo gi mijing'o ka gidhi e tuke mag pinje Afrika bende. Korom Gajwang' jopuonj bende nodonjo weche mag tuke kama tim mar jopuonj mawuok e sub-county mar Achuonyo East County ma Homa Bay ema gin joloch e tuke mag jopuonj sekondar ma higani mano bae gi riwruok makelo ratiro mag jopuonj sekondar Kuppet e bade ma Homa Bay. Tukego ma idendo ni Kuppet Homa Bay County Tournament ne timbe aboro mag jopuonj mag sekondar e sub-counties aboro kuom sub-counties 9 mayudore e county ma Homa Bay. E lap tuke mantiere mbalariany ma Tom Mboya e boma ma Homa Bay, jagoro mar Kuppet e county ma Homa Bay Stephen Yogo lero ni tukego biro bedo kadhi nyime higa ka higa kendo geto kelo kanyakla jopuonj mag sekondar e county no. Wadwani wa encourage jopuonjwa mondo obed gi time magi exercise nikech ka en time mwayudo wa rewind, wa refresh stress mwango kaka jopuonjwa tieko sama wachopo kama. Gini kelo riwruok ma jopuonj waromo kendo wang'ere miyo jopuonj koro bedo gi talanta mag nyatero ne nyithindo ka gipuonjogi kaka ginyiso kaka onego bed ni gitimo. Wan kod lony mar obwongo koro kwa biro mwatugo mwaringe pap kama wabedo gi yot mar nyiso nyithindo gimonego bed ni gineno. Ng'enyne madembe bedoga e udi to kawuono waneno ka giwuok oko mondo mi jopuonj wetegi support. Wamor kendo wa promise ni gima watimo ka wadhi tero back e school mondo nyathi manyako owuog. Wadhi nyime tim Kenya matugo tuke mag handball kidieny mar Wakenio ka midila mar silver e tuke mag pinje Afrika mibago e boma ma Hammamet e piny mar Tunisia. Tim mar Kenya nologi tim mar Tunisia sets 3-1 kokalo picha choma bang' timbe ariyogo wuok amodhi gol 1-1. Kata kamano Tunisia ne bende notugo dala noyudo loch nikech lony mar ariya magisebedo godo. Captain mar tim ma Kenya Michelle Adhiambo nopuojo tugo bang' tieke thuolo mar middle kipimo gi higa mar 2019 mane Kenya otieke thuolo mar 4. E kidieny mar yawuoyi tim mar Kenya notieko e thuolo mar 5 bang' loyo tim mar Mali sets 2-0. Mane en thuolo maber ne Kenya kipimo gi higa mar 2019 kata mabende tim Kenya notieke thuolo mar 9. The players from this lot are newcomers, they are first timers. So for them to go back home with this medal, it means so much to us. It also means so much to us as a team. It gives us the morale to push more. It has given us an opinion that it is possible. We came too close. It means next time we will take it home. Club mar Barcelona obedo gi winjruok mar kawo jatugo Ilkay Gundogan bang' orak ma jatugo norume club mar Manchester City. Ilkay Gundogan Barcelona obedo gi winjruok mar kawo jatugo Ilkay Gundogan bang' orak ma jatugo norume club mar Manchester City. Ilkay Gundogan mosebedo